Wachaka chaka wiye wang'iyani to weche koro wuok. Gik moko osetimore dwe achiel mokalo. No ka ng'wech osebedo ka kod kacha. Ji oseringo, tiagas osemuochi, pi osekir kuom ji, magina bende osemuoch. Jomoko osewito ngimagi, jomoko ni kod hinyruok e yore mopogore opogore. Kawuono jatend piny Kenya William Ruto owacho ni koro to romo. Gik ma koro itimogi chal ka gima koro asetemo chiwo thuolo moromo ndi mondo ji owuoto. Koro chal ka gima koro ochopo ni Ombasa nyaka muoji. Ng'eno Ombasa be ka chieng' ogo ahinya tipo mana kumochi bungore pa Ombasa nyaka muoji. Ang'o ma jatend piny temo wacho mar ni koro to romo? Enough is enough ni. En ang'o Omulo? George Bati, ing'ene katiba article 37 oyiene ng'ata mar timo gimiluongo ni demonstration. But sama ng'ato nigi right ne mar timo demonstration, sirikal motelne gi ker William Ruto be nigi gimiluongo ni obligation mar ng'iyo ni protest ni kitime to properties gi o protect life kata jomoko mok dwa dhi e ng'anyo gimbe gin protected. Koro nitie right holder to nitie ng'ama be nigi obligation mar protect rights gi. To mane mineno ker temo wacho nikech king'iyo ing'eni sani en gimiluongo ni kinda kuru ga sumbi. Yani en kind korot gi kama tek nikech mokwongo ji dwaro right gi ji dhi e ng'anyo wene ji dhi e ng'anyo. Namba 2 Public Order Act wacho ni police nyaka protect properties mag ji. Mano be nitie. To jomoko maundu bodhi odonje ng'anyo ni. Maundu ing'ene ndalo mane ng'anyo no chakore maber ndi nikech ka ji wacho ni ogidwaro finance bill. Macha ne ng'anyo mane nitie kamora amora iluongo no organic. En gima ne ji wuok oko maonge ng'ama mobilize, onge ng'ama donje. Lakini nitie jo siasa kata jomoko man gi interest modonje. Makoro gimbe gitemo mobilize, magimbe giketo jomaundu, makoro monjo properties mag ji, gikwelo, gitimo gi. Koro kogogi magina kata kohinygi to jo ratich oganda ka be koro wuok iwacho ni police timo marach. Jomoko ma ji biashara ka be ywak. Koro ing'eni kaka president nyaka koro kaw okang' mowacho ni enough is enough, manyiso ni kata ka un gi right mar ng'anyo, wan gima watemo ng'iyo ni jomaundu, jokuoge, jomoko koro finance ma mobilize gi. Koro nyaka wadil kodgi decisively, nyaka koro ng'i kaka itimogi mopogore, nyaka pog gi jomoko timo ng'anyo yo mariek, nyaka pog gi joma maonge gi wach, jomoko mating'o simu gi flag ka, lakini joma kwelo nyaka koro deal kodgi. Mane miyo nowacho niya, ka nitie joma dhi ng'anyo, ti jomoko mane kindgi makwelo, gin monego be ni gimbe gi deal kodgi nikech gin magikelo masira mang'eny. To king'iyo ng'anyo gi te kata mana joma kwelo mawuok madhi timo manjorego, onge ng'ama biro yie ni nonege kata ni gimoro notimore ne e ng'anyo. Iwinjo ma ka ji wacho ni en no dhi nyiewo mana credit, onge yene ji koro nigo janja moko mang'eny. Koro sirikal nyaka kaw okang' mang'e ni property obedo protected. Jomoko dhi ng'anyo obedo protected. Joma dhi ng'anyo obedo protected. Mane miyo president wacho ni joma dhi ng'anyo obro protect life, obro protect property, obro protect democracy mar Kenya. Nitie jomoko mowuok ma gin gidwa ni mondo ji odhaw wuogi. Yani gikelo anarchy, gimiluongo ni anarchy. Gin koro gionge weche mo kata neno ka temo wacho wach dialogue. Gin weche moko abro ng'adi an gi penjo kanyo. An gi penjo waro kukungu wuoye matin.